Ken isedimba nena kaka siasa neno ka gima koro pogo piny luo ka. Gavana, dibe ni en siasa mar pogruok ema iyale piny luo sani, kose na pogruok mar paro? Koso chweny ma demokrasia ma waneno komienje piny luo? Victor, aparo ni nyaka wawachi ne ogandawa weche moko. Seche makoro piny mutni, to jotelo bende manyalo chiwo gimiluongo ni leadership kata telo bende koro bagni. Koro nyaka wawach negi adieri, to mana kaka jakom mosenindo Festus nja ne wache ni nyaka wawach negi. Mana kama Ken wache kata ochake godo ka wacho ni oganda luo piny bagni nekech yien maduong' nyonindo. To ka yien maduong' nyonindo piny bagni, gik madhi mbele gi gin gik manyocha wang'eni dhi biro, tungni gi mutni gi bang' nindo jakom. Ok gin gik mawendo, nikech ing'eyo ni kancha jakom onindo to ne en yien maduong'. Magi gik manyaka timore, mak mana ni giwango magi timore, girang'eny magi timore. Ema samoro wanyalo goye mbaka to gitimore e yo machalo nade. Nikech aparo ni king'iyo mbaka manyogore e mbui mana kaka Ken wache no, Sangwenya tuge, jogi tuge te. Onge ng'at mandiko gimoro e lo ng'at e mbui ma ng'ano ok ochulo. To kapok ochule to odwa ni mondo chule. Mbui en tich. Mbui en tich. En go sara. Mane momiyo jomoko ne inano ka penjo to undako winj ku lando gini Ramogi. Ti penjo ni tang'o milande Ramogi. Idhi lando wacha fuong'o. Nikech okineno statement e weche mag media nyaka ibed gi statement kata gi video manye ng'ano wuoye. Ok mano lose chon, naneno video moko machon ka jitemo kelo. Mi kane ng'iyo kit siasa, kichako gi kit siasa manyo ogore seche manyo iko Beryl Odinga. Kech kanyo ibiro yudo kandalari adek kanyo ik poko chopie, to ni neno kit siasa manyo ogore kanyo. Mani penjo ni to bende wan gi jotelo kaluo. Raila nyoweyo joma wigi romre te, maonge ng'ato achiel manyalo telo mondo mi okaw leadership. To king'iyo kipodi ne duond bura mar ODM, nyocha ne owalo momiyo Buru Oginga telo mar duond buch ODM. Gima timore gi mutni mantiere ODM kae ni jodito mantiere kae gi ok dwa weyo mondo miyo Buru otitije. Sama nyocha ne jakom tiyo tije ne weche yot, nekech nitiere weche moko makatek to koro party leader monego losie. Mak mana ni jite manyo yo ma ji nyalo chopo godo kuom jatend piny William Ruto mayot. Ka jo ODM mondi kapod ok giweyo weche wag UDA, nekech mana abire, nekech UDA to kapani nitiere kaluo. Entiere. Abiro bire mano. Jo ODM nyaka wene jatend party mano party leader Oburu Oginga mondo lose weche monyalo lose kaka jatend piny. Ka okwamiye kata ka jo ODM ok omiye luor makende, to kiny ng'ato loso ng'eni nitiere kaka samoro kata obed mana dala. Ka Jalibamba nyalo biro to los gi ng'ani, kiny bendo los gi ng'ani, ding'e nade samoro kata Jalibamba masiayo gigi. Mana kaka Jay wacho ni jopiny owacho bende gi intelligence. Kasama jawasiki ma Jalibamba gore, to jo Israel policy margi moro ntiere lweny ni ok ikony be ok idonj konchiel. Samoro ganda luo nyalo gore maka kiny koro gidhi chopo gichomo jowasigu to usegoru kendu mu bedo mayom yom. Tiende ni tong' mane jakomo wenu mondo uritrugo cha usechuorugo kendu kendo uchwero rembu kendu. Kaka neno mbele kaeni joluo dhi chwero rembgi giwegi ka oganda ok otang'. Kech ang'eni samoro loso ni jodongo winjowa, josiasa winjowa, jopiny winjowa, Sangwenya winjowa, nyithi sikul winjowa, ji winjowa te. Gima Ken penjo ni to wan kaka oganda luo nyaka wang'eni to wadwaro ang'o. Mi gima wadwaro ni jatend piny kong'iyo to yudo ni duond bura mapek kendo man gi huma mantiere kaluo monyalo donjo godo e winjruok manyalo miye odhi oyud gima odwaro 2027 en duond buch ODM. ODM ni en organized nang'o? En bura ma ng'at ka ng'ato kochiewo kinyo loso mae, ng'ato kochiewo loso mae, nyaka nyathi matin ma bende no yier mapok okawo dwe achiel bende odonje liel. En bende ouko liel makata pi manyo okunye ma pod onge. En to koro mbi mane modwa nyiso ji mapok otimo kata mana home welcoming. Tiwinjo ka jodala joko Odinga ywak ni yawa kik uketh liel manyaka Kalonzo gini bo betie. Welo bo biro nyaka Salikos Geye gini. Unyiso oganda ng'o ka koro Mama Ida ema koro chung kweyo ji.
miwinjo ka giwacho ni ukuodo wiwa machalo nade. Kata Raila Odinga nyocha ok tim timbe mofuo gi liel. Raila ne ng'ama dhano hero, to kineno kodwa donjo liel be kidwa dhi gi jogi to ok idhi modeko pilo ka ji osebet. Chuno ni ng'acha nonego geng'ne. Mae momiyo je biro nyisi ni to ka jogi ne timore kamae, Victor, di nyocha piny owacho e kawo ting' mar liend Raila Odinga bende doikore. Kobongo gin manyo oming bilagi. Mi nyaka wang'e ni to picha ma wachiwo kaka oganda luo oko chalo nade. Koro mutni gi tuomruok mantiere kai manya jomoko wacho, nikech wan to bo wacho. Nitiere mutruok kind Governor Gladys Wanga, mutni nitiere kind PS Raymond Omolo. Mae en mutruok ma ok onego bedi waneno. Nikech gima japiny dwa ng'iyo to ng'ama tiyo no en ng'a. Sama gimutni e mbui kama, nikech wan to pod ok waneno kama Gladys Wanga wuokie, oloso marach kuom Raymond Omolo. Kadipo ndi kumolose wan mana monene molando. Bende ok waneno kama Raymond Omolo no wuokie mondiko statement ni Governor Gladys